Port Higani adwa wacho na bro the sixth launch mar Mama County Back to School program Soba North in Homa Bay County. Program motemo mach gi mentorship, bursary, health and sanitation mondo waket rowere obed jok mong'ith. Watimo weche mag pidho yien. This year timo my second edition mar weche mag pidho yien. Adwa wacho ni weche mag empowerment natimo mas first edition Juakali Artisan Day. Iluongo ni pesa donjo fuku direct. Kama kijende no bed empowered, many of migrants, jok ma PWDs bo migigo maginyalo konyorego. Adwa na wachi ni weche mag food security, weche mag goyo mpira, weche mag training and capacity building, tudruok gi Juakali, nyocha kako ka adala, apogo kenda chwado garages, toolboxes, aprons, overalls, name them. Mago mana matin kuom gik matimo. An gi chenro maber, to gige wagieki kwa timo, waneno ko ganda morgo right from the polling station. Gi morgo from the grassroots. Ma miyo wa mijingo. Ni kare tije matimo gi. Owinja med sudo kodgi. Kaka sani badwa tiyo gi thuolo ni. Monda kwa President Ruto through gender ministry. Wadwaro sanitary pads. Nikech nyithindo manyiri nosedok school. Tatiyo gi thuolo ni monda wachi ni sami miwa sanitary pads nyithindo machuo be wadwaro innerwears maggi. Okalunga lunga innerwears mar pant, wadwaro vest, wadwaro boxers, wadwaro sabunde. Pile kabire runenga kama nyaka wachi ni Bensouda padagal, Bensouda batha boy. Gino is not just literal kaka wache no. It means more than it goes to psychological, social and empowerment manyathi sikul. Mondo watim guidance yo makare, mondo gik mok oring maber. Omiyo magi gik makwayo Homa Bay County, giriwre koda, watudre, ofisa ni thuolo, wago mbaka, mondo wati. Distractors okinyal tamo. To mana kaka Yesu ne siko lamo negi cha. Gibe problem malamo negi, mondo wenge gi unen, gi appreciate tich mwatimo, gi join tich kodongruok, mondo wasudi, nikech Homa Bay County belongs to position 1. Pero kamano Trevor. Koro waduoge wach mar bura. Iyie gi wach mar Moses Wetangula koso. Nikech joma be seyo un ka kudhi od bura.